ng'ama timbene richo ma ok inyal konye to nyamin gi kata wadgi moro nitie ma pod tin manyalo konyore idhi yo mane kawe go cha nikech wan employer social worker matiyo gi jotend gweng' machalo miji kumi chief gas and chief koro waduoke gi yo moluwore ne nyathine waduoge nikech ochendo to mat wakawo en wachak wadok puonje mar ariyo kichak iwe mano iyudo ka nyathi nitie ma koro tieko form 4 en koro dhi university sama odhi university ni nyaka ichak make sure ni to en odhi university mane to koa university koro ok oduoge dala ok oduoge home koro en ng'at mang'ongo nikech hik osekalo 18 en ng'ama koro nyalo chako dhi dago ngimane madalagi nikech gin gi lopegi ing'eni nitie cases moko mabende waseromogo iyudo ka nyathi mikawo ni owadgi wuon gi ouso lopgi mago wasebedo kwa follow up mwachako oduoknegi lopegigo to gima dwani mondo anyis jowinjowa gi chir ni onge orphanage home mibiro lor akia mek jomoko mara ok dhi lor be ok bi kata mana sirkal ok dhi lor gimo ko ni kanyo ni ningere gi sirkal gomo mari ok lor gomo nyithindo man kori ok gol matero mara ok dhi lor adwa nyisi chon to be wadhi bedo gi riwruok maduong' mar jok man gi nyithindo makiye te e Kenya kama ngima mondo wachak timo inspection kendwa wange gimo sirkal dwa chandowa mar ariyo wadwani mondo walim ute mag kano nyithi kiye mag sirkal ni to chal nade be nitie comparison manya tim between Newton's Ogada home to gi the government of Kenya home mondo wang'e to gik mag regulation mag dwa keto mang'eny mag dwa lorogi gin be giketo gi e mekgi then gimiyo an mara ok dhi lor kendo ang'e ni gimi dhi lor ka onge an mara ne ok apply through Kenyan government to have an orphanage home. It was a calling from God. You only chieng minyalo luong mar Nyasaye kati bed president okinyal. Koro an antie kana kono jowa marito nyithi kiye. Nima oken gime chule ng'ato. Ma is a calling. Calling mari ok nyal lor gi anybody unless ni Nyasaye moneno ka timbe ni richo nyithindo gi chandore ogolo gi lweti yo ng'ama chielo. So an mara tok dhi